moingo kose dhi nikech ing'eni kute mag ayaki gi be nitiere HIV stage 1 gi stage 2. Koro manyiso ni stage 2 koyudi to kendo in mana ng'ama koro dende koro en expose ma tuoche manitiere gi homa maki, malaria maki, tuoche mobiro gi tete mang'owa donje dendi. Taparo ni wakao lony kama maber kabisa nikech neno kata sirikal kata jincho wacho kata jo Global Fund ginego gisebet ka gichiwo yath ne japiny kata pefa manineno kochak gi sirikal mar Amerika ndalo Clinton. Be magi gik mane gitemo mondo gine ni to gidhi konyo japiny nade. Tindi yudo kata ntiere kata jok mantiere gi tuo mamwonyo yath. Ng'ato pandi kendo ineno kodhi kata mbui gini gimo wache ni ana mwonyo yath mai kaka timang'o aritra. Taparo ni lony bosebiro mang'eny manchi neno kata kiwacho ni yedhe mane ji ochakogo mane ji mwonyo mang'eny. Sani tinde koro dok matin. Taparo ni kata kadhi mbele kanchi neno kagocho ni nitie kata sindan moro mibiro mna chuoi iga kata moko mag dweche mondo miti mang'o okonyi. Koro aparo ni wan kwa dhi mbele kata okang' manitiere ni kik wachi ni koro kama koro wachopeni ni koro wan out of the woods. En mana kaki nyisi ni nyakiritri ritruok ne maduong' bas gima bene inyo jowa ne stigma. Manyiso ni ka tuo ni koyudi to jite ringi kia ni oiri kia na ng'oa gini tapani sani lony manitiere ji oseyiego nikech yudo kata kidhi hospital to injo kinyisi ni kansa nego ji moloyo kute mag ayaki, TB nego ji moingo kute mag ayaki, COVID nonego ji moingo tuke mag kute mag ayaki. Koro en mana kaka iyie wacho ni ka iyude ena kaka ng'ato nyalo yudo tuo. Koro ritruok no emanitiere statistics go to beber nikech ka giketo wa kamano to koro yudo kaka wambe wanyalo jiwore. Ok ni koro wacho ni koro Nyanza imiyo ne nikech sama gine gi otim chenro gi otim to ni koro luo Nyanza imiyo ga kani malo pile. En mana ni jo olony jitedhi mondo timang'owa opimgi. Erokamano ahinya. Uje puonj Albert Ojonyo nyongi sana koni mos. Albert Ojonyo wod bondo. Nyongi sana mos ni amos senior J Bonyo. Erokamano. Senior achiel kuom king'yo report mar National Syndemic Disease Control wacho ni ji chiwore mar mondo mi pimgi. Ma bende osekelo konyruok gi okang' maduong' ahinya king'iyo piny iluong pogore gi pinje mamoko. Inyalo wacho ang'o kinde ma bende piny gima ne hingo higni 40 nyaka ne yang ni kute mag ayaki koro en gima luong ni international disaster ma nyaka bed ne piny kendo odiochieng' achiel mar go machiemo ni to wasego kenge mage. Erokamano VOJ mokwongo we monda wach ni jowetenagi osewacho gigo ma onego wachi. Koro an adwa mna medo matin. To an adwa mede kang'iyo ni to ogandawa ang'o mosetimore momiyo numbers gi pod ni malo. VOJ kipenja taparo ni no chopo kama koro oganda luo to gi kata mne piny Kenya ka gi pinje mang'eny ma Afrika no kawo tuo ni ka tuo moramora mane en gino maber nikech mna kaka Nyarawila wacho weche mag stigma akwede mane nitie ndalo moko ma kowinj ni ng'ato ni kod tuo mar ayaki to koro kata dhi kuma entie ji ok dwa dhi makata kano winj ni no donjo hotel moro to hotel no ji okwedo kata ka pono te dhi hospital to hospital kuma no kete no ninde no to koro ji ok dwa timo. Apani mago wasegoyo kang' mang'eny ma ji no kawo moyie kata accept ni ma tuo ni en gino ma dhano nyalo dakgo. Tapani kanyo ema yom no donje nikech ka yom osedonje nikech anyalo paro ndalo moko ne nitie wach moro ni ng'ane ndilo. Ng'ane ndilo andilo. So wach mar andilo no nodhi obedo wach mayot e dhoji makoro nomiyo ng'ata kata kigamo tuo no tikomna na bro ndilo tabro dhi adhiya maber. Apani kanye mane yom odonje momiyo neno ka kwan pod ni malo. Mar ariyo en ne pim mane ji timo ne nitie ndalo mane ji dhi e pim mang'eny makata kane oko owachni to nitiere ranyisi moko makinene dendi ting'iyo kit ngimani tiwuok awuoka tidhi e pim. Apani mano bende nyocho chako dok piny ahinya. Gima adwa wacho ni sani koro nego timore
nikech kane health obedo devolved okaparie ka counties wa makuro chung ne weche thieth nodhi okawo wachni matek makidhi ng'eny osiptendewa tibro yudo ka pod donors to gi jochiw sir mawuok e pinje maoko ema pod okawo ting'ne to kata mana sirikal mamalo pok okawo ting' ne kabisa nikech kiparo higni mane pod wadongo 87, 88, 91 nyaka kamoro 97 ka kata mana nyaka londo kata mana television ne nigi weche mang'eny mane puonjo ji weche mag ayaki mago nodhi olal okaparie ni tinde nitiere kamoro amora makidhie chon cha kata ka ni wuotho tineno ka nitie picha moro mogo ni let's crush AIDS lwedo moro momako gino to ng'inje ne nitie mang'eny ting'e ni muma bende wacho ni par ne giuru kata ging'eyo odho jomosomo muma maonge ngato wacho ni onge kumondike mane muma to aparo ni puonjno nodhi odok piny wan kane wan e sikul to niyudo ka nitiere ji mane biro to nyisowa filim motenore gi weche mag ayakigi to kori bende kaka ng'ama tin donje chunyi to mi luoro moko to tok filim no to nitie puonj mimiyo we sikul magi nodhi orumo ok tim aparo ni kumonego wadogie kaka wayango higni 40 nyaka ne tuo mar ayaki donje piny Kenya kawa en ni nyaka wapar ni ji kata ging'eyo nyaka wadogie puonj wach ABC ne ng'eny ahinya ndalo man wadongo tinde to onge apani kwa nyalo donjo kata na system mar somo manyien mar CBC mokelne kanitiere kamoro minyalo koni e sikul ka sikul nyaka bedie japuonj matije maduong' en mar puonjo nyithindo kotenore gi weche mag ayaki to gi ritruok manyarawila ne wachone nikech kwa timo mano teka wabro konyo oganda wa mang'eny nikech adirama kende gima ripode gi wacho ma pok wacho ka ni joma tindo sani ahinya manyiri oluoro iye maloya ayaki no wacho ni kiko mak ich nikech mano bro kuodo wiye kind oganda lakini ayaki ni to koyudo to bro monya ya to timang'owa to dhi maber en hawi marach kapone yuda ayaki to bede dibedie maber kawa bet ni onge ayaki mayudo joma tindo to kata joma dongo to gima bro miyo gini timore en kawa doke puonj to ni jogo mani kode apani gibende onego giritre en chiemo maber en dak maber en bende bedo thuolo gi jogo ma in godo mondo iwachnegi ni anto an gi tuone makata kopo nudhi riworu kode to riworu kode kutimang'owa kong'eyo maber ni ng'ama riwora godo ni to nigi tuone ibro konyo ngima jogo mang'eny nitiere aning'e natugo basketball ka ja high school nitiere play ja basketball moro America iluongo ni Magic Johnson noyudo tuo ni higa mar 91 to nyaka sani kineno Magic Johnson to kinyal ng'eyo unless ene muwachoni nikech oritore maber odak maber orito ngimana maber jatho muonyo to bende piny Kenya ka nitie ji mang'eny ma bende ni kamano Asunta Wagura Gere so gima daher wacho ni sirikal omanyie champions ainagi mabro wacho ne ji ni oyo anto an kode tadak e ngima maber mondo gimed puonjo ji kaka giritore kaka gidak nikech puonj kende vioje mabro miyo numbers makoro wawacho ni ng'eny gi odog piny erokamano ng'eny vioje kapok otiyo kanjo ni gopal Prince Julie kata kancho wewa nikech aparo ni wer manowero no be aparo ni nomedo jiwo jopiny mondo ne kaka giritore ndalogo nikech ndalogo onge ng'ama ne dwa wuoyo e wachni jinoluor mar ariyo ng'eni kata ndalo mane wadongo ne ntiere NASCO National AIDS and STI Control Program maparo ni nyathi ka nyathi nong'eye ot ka ot nong'eyo ga NASCO ne nitie to sani okawinji ng'ama wuoyo wacho koro mano be dok pod ka sirikal ni to sirikal timang'o nikech iyudo ka advocacy ni owene NGOs maka ok giketo pesa be kok gitimo gimora mora to onge gima timang'o gima timore koro iyudo ka sani tegruok nitiere kaka ndalo covid mane advocacy ni malo cha
e kako nego beni gidok be sani mondo giti sani neno kata mpox sani neno ka sirkal ogolre but sani kane wadhi kata anniversary mar AIDS ni no nego wane kata programs moko ma sirkal ran ma wacho ni county ka county wasedhi national statistics kai mwachungi counties ka counties mae gima wati magi intervention ma sirkal tim to ko winji kama no nitiere alafu nitiere yuak mabe nitiere minjo ka jok moko wacho ni kata ka gidhi osiptende to yedhe gi onge koro yedhe gi bede nyiewo oko ikia ki nyiewo generic ikia ki nyiewo original ikia ki miyadhno to nitie joma be abuse nitie ndalo mani winjo kiwacho ni nitie jok manyiewe to just abuse be koro magi be nitiere monego be ni koro sirkal mako wach ni motegno mondo giwach ni mana kaka tuoche moko gi be wachung ka oponjo jopiny mar AIDS ni bonego be ni ang'owo wamake motegno. Victor Jeyo owacho wach moro makiteno gi gima nyara wilano wacho nikech ing'eni gima miyo wadwa kaw thuolo malach e wach nikech en gima omako piny mana kaka owacho ni kidhi e gweng' to e dala ka dala nyaki nwang' ni nitire dala ka dala kaka ayaki omulo gwenge te ka ok omulo e dala u to jirandi omulo neru kata gweng'u kanyo onge gweng' minyalo yudo ka ayaki ni ok omulo aparo ni mbaka makama koro nego bed ni gore ting makama bende koro counties ochak kao nikech king'iyo nitiere luoro ni donors golo lwetgi e weche mag support mar weche mag ayaki king'iyo seche moko yedhe gideko kaluwore bende gi wach mibadhi ma betie e sector kata e piny owacho ka mido ka nitiere ji mang'eny mosebet ka konyore gi weche mag kedo gi kute mag ayaki gi e yo marach koro kuom sani king'iyo to donors buogo duoko omenda margi magiketo e chenro mag ayaki ni piny sama gibuogo magi makata yedhe gideko tineno ka gini kelo koyo kuom jogo man gi kute mag ayaki gi koro aparo ni onego bene sani koro e county assemblies magwa e counties kata regions moae nyaka koro bed gi programs kata mana e budget magi gin weche mag health gin weche mamulo oganda ere kaka ginyalo bedo bende gi outreach programs ere kaka ginyalo neno ni kedo gi gigi gi jiwo jopiny mondo mi ng'ini ere kaka dhano nyalo ng'iyo matut weche mag ayaki gi mbaka ni bende koro go kotelnegi gi county governments mok weya malo mogik en ni gima je wacho mabend gima ber bedo ni dhano koro nyalo dak maber masa moro ok inyal ng'eyo kawuono ok inyal ng'eyo ng'at man gi kute mag ayaki kata ng'at man go en gima ber to be en gima rach nikech komachielo nitie jok ma samoro ng'ato nyalo kawo advantage mar gima kamano ma ema miyo sani kapod ok iyudo ng'ato mondo ibed godo achiel ok inyal ng'eyo nikech ji ngima te dhano wenge gi leny te ma en gima ber koro momiyo ting' ma ng'ato nyaka kuong kawie mokwongo ni kapod ok iyudo ng'ato iriwi godo achiel kapok inwang'o wendo ni moro nyaka ing'i malong'o ni to chal mare chalo nade ma emomiyo kata mana kanisni sani kidhirew ng'ato e arus to nyaka kung teru e pim mondi ma udug makata kunwang'o chal to koro une moamua ni ng'ani ni positive ng'ani ni negative koro ma en mbaka ma ok onego weya gi malo ka kende maka pod sani ok ing'iya wang' ng'ato kende Victor ok inyal ng'iya wang' ng'ato ni ng'ato tin kende nitie be jok ma samoro wang'e ler tiyudo ka koro odwa ni mondo mi omed nyayo gini e gweng' ka kata oketh ngima nyithindo gi ngima joma moko koro dwaro ritruok malach Victor to gi puonj malach to gi mbaka ma bende nyaka dhi ma ok weye mane national level to be ok weye ne NGOs kende en mbaka ma pod nyaka go mbele malach nikech en tuo momako piny mangima to Victor ng'eni gima be japiny onego ng'e ni gini en human rights issue nikech ndalo manobiro kata kuonde mane indiko ji tich ng'eni ne employer dito pimi ka in iwuon ok ing'eyo to koyudi gi tuono tiwacho ni ok miyi tich nyocha ineno kata military nyocha kaniche doho ogolo duoko kawacho mabe ni ok inyal dhi tipimo ng'ato moko en owuon ok ong'eyo tinyise ni en gi tuo nikech en gi right omiyo kata sani kamidhi tiye momiyo afadhali golri idhi pimri mondo ka intiere go tiwacho ni anantiere godo makata kamitie no to jing'e mana maber ni ng'ane to oritore maber lakini mae kaka entie manyiso ni pando mane ji pando mondo mi kamidhi indiki mondo kik jok ma indiki ng'e tindo rumo nikech kata koyudi go
chik wacho maber ni mano ok en giminyalo tigo tuo ni ang'owa tich. Kata sani nineno kata chon kane dhi oko pinje ntiere mane kidwa dhiye to form ne nyisi ni dhi pimri mondo ikel results makoyudi ka intiere godo to be visa nok tim ang'owa ok mi to sani gi lony manyasani iyieni nikech en human rights issue ten global. Apani bende mondo gima nyalo mondo wakony jowa mang'eny nitiere gimiluongo ni the National HIV and AIDS Tribunal ma kaponi nitiere ng'ato madwaro choratichi nikech en gi tuo mar ayaki tinyalo dhi kuro to iwinjo buchino. Apane osiepwa wakili Nelson Osiemo en a member mar tribunal no. So gin go fees makaponi kata mna ka in jatich mondike ot to kane pok ondikie tich to ni wacho ne jatendi ni anto abiro tiyo ni lakini an kod ayaki tamuonyo yath to kone ni bang' mano koro kinyal tiyo odeno to mano mna ng'amoro choratichi. Inyalo dhi e tribunal no to gibro winjo wachni to gibro mi konyruok kaka dwarore. Sapari tribunal no bende onego bed ni lande ni to ere kaka gitiyo tiyudo ginang'o mondo mi ji mang'eny nikech koro gwenge ka nitiere ji ma ok ong'eyo Victor kata mana jok ma omaki nikech king'iyo sama wawuoyeni nitie joma nie remand mopogore opogore ma samoro obila no biro omo ng'ato dalane to ok oweni thuolo mar kawo yadhi midhi godo kata samoro ng'ato maki ya e wuodhi moko kaka ing'e ni obila bende samoro modenyo to bende baya oyai kwanya ji to kata no maki mane makosa mitimo to oteri e odang'ech in gi ratiro mar nyiso gi ne akawo yath makama weni thuolo dhi kawo yadhi nikech ma en gir ngimani makata ka in e remand kanyo to sirikal kata obila onge gi ratiro mar tami muonyo yadhini kendo bende samo winjore to bende yadhno kimuonye to nego bedi nitie chiemo ma bende itimo nade ichame godo. Erokamano ahinya. Wach mangiwa mokalo nyakora mga ng'eyo ni kata kewo kutegi king'eyo ni amiye ng'ane beren ketho maduong' mokalo e bwo chik mar piny Kenya. Katiba mar piny Kenya bende owacho ni akwede kata any form of discrimination kik bedie. Mano mamiyo winjo ka Jay Bonyo kelwa wach mar tribunal. Nyarawila bende owacho kanyo wach mar ratiro mar oganda. Fred bende owacho ni kata ka dipo ni kamoro omaki to komi thuolo mar muonyo yedhegi kaka ng'ama nitie kod kute mag ayaki en makosa maduong' nyakora Mwajwang'. Odhiuru nyime kwa puonjore nikech en gima ni kodwa. Waloko tanga matin nyakora Mwajwang'. Siasa mar piny Kenya neno ka gima okawo okang' ma opogore. Jalup jatend piny Kenya mane odhi choko Rigathi Gachagua tinyo nyocha oyudre kama deny miwuoro liel moro Yoli Muru kocha mane oriembe Bagras gi jomoko ma iwacho ni gina chudhe ma chich nitie ni nokorgi gi jomoko mane oketho liend jomoko nyakora mogi. Wach ma tinende olokore ka koro to josiasa moko sani koro wacho ni nitie jomoko man gi paro makende ahinya matie sirikal mar deyo jalup jatend piny ma odhi choko Rigathi Gachagua. Tiende nang'o nyakora Mwajwang'. Jomadongo ma wach manitiere ka kendo rigi jige lange nyocha nitiere log tich ma DCI kamoting'o seneta ma